Mombasa. Oko oganda mantie kod nyalo mondo mi osir somb jopuonjre ma onge kod nyalo kod mago maya familia mayuto gi ni piny kaka yoneno ne gichopo lek maggi. Mago ne oyangi gi riwruok mar jopuonjre ma skund sekondar mar nyiri ma Asumbi Girls International School e romo margi mane gibedo godo dhiambo manyoro e kaunti ma Nairobi. Romo mane okelo kanyakla jolony e sectors mopogore opogore ma skul ma Asumbi osenyuolo. Ne en mor mogundho e romo magalamoro mano obagi e boma ma Nairobi. Romo no bagi gi riwruok mar jopuonjre machon mar skund sekondar mar nyiri ma Asumbi Girls International School mayudre e kaunti ma Homa Bay. Romo no kelo kanyakla jopuonjre machon mar skund no chakre higni mag 1970 nyaka 2023. Romo mane pok obedo nyaka ne chwe piny. Asumbi, we have doctors, we have engineers, we have teachers. We have artists. Ne en miel kod wer. Kasi galagala okwako kor lwasi kagiparo manene e kinde mane ginie skul no. En skul matelo mare osebede lwet jo sista makopere nyaka ne wegi jo wagunda chakre Sister Fidelis Akelo, Sister Reverend Dr. Dorothy Akoth Ombija, Sister Barbara Okuma kod Sister Ann Josephine Apio. Eka bang'e kuom thuolo mokwongo skul no oketie lwet japuonj maduong' Madam Pieno Sati higa mar 2017 nyaka sani. Be integral. Because our life do not end here. Our life, we are going back to where we came from. Integrity, hard work, and over and above all, prayer. Our girls love to go to church. I believe that as mothers, as teachers, as doctors, as whoever you are, you still love God. Because all good things come from God. Jopuonj madongo gopo jopuonjre machon mag Asumbi Girls kuom tich matek kendo obedo ranyisi makare ne oganda. Anyate chenro mag gitimo mag chiwo sir ne jopuonjre ma ok nyal kod mago maya e familia mochano. And today I'm delighted. You have fulfilled my dream and my aim and my desire of being a teacher. Jod bura ma Kisumu County Ruth Odinga ma bende ne osome skuno higni mokalo ojiwo somb joma nyiri ka bende okwayo jopuonj mondo kik ket gi nyithindo manyiso kitelo e skunde ma samoro nenore ka gima nitiere kod mbi mar sundo jopuonjre e kawo kenge moko to gikony gidongo telo mantie kuomgi. When you have gotten to a higher level, you don't come down. Her Excellency, this is the kind of group that can run chaos. Me, when I went to Asumbi Girls, Oganda could not speak. And then when I ate DHS, I used to say, if you are strong-headed in school, teachers, you don't also put us down too much. Because sometimes that makes us the people we are. Mago nyiri motegno. Erokamano ahinya ne sistere mag jokopere manoketo msingi motegno e skund sekondar ma Asumbi. Pwoch gi pak bende ne riwruogno